Dabora gine kinde mose kalo kinda bindu wasebedo kwa tuwa kodika kalore kod ng'anyo mar lakteche en mana ni pile ka pile ng'anyo mar lakteche ni odonje kidienje mopogore kawuono Felix Koskei men jatend jotije piny owacho ochune lakteche thuolo mar seche 24 mondo gichung ng'anyo nikech nitiere kot oda mabende nabuono ng'anyo makama kuom thuolo mar ndalo 14 owacho mar mondo mi lakteche odog kende mesa penjo maduong' mabende wapenjo mabende kata nwatwake gi Wilbur Foska en ni jatend piny nosacho ni omenda onge koro twak en marang erokamano nyamera mageno Sharon Ong'aw mokwongo it's true ni any profession be it tije dakteche gi gin gi rights maggi to demand better agreement mano right margi but Sharon, we need to be honest. Kenya en achiel kuom pinje ma yuto gi ni piny iluongo ni third world countries gi dho okoko to ineno ka kata ochumi ma Kenya mantie kani ne ni piny ing'eyo kata kaka dola ni to shoot magiso ni as we speak dollar fluctuate pod wang standard value mar dollar to jogi king'iyo gi en right margi mondo gimbe gi yud better terms they demand for better terms mano right margi but you see now my good sister joma suffer most are not the government kata doctors are the common men mi ema dwaro yath temoro no chuo sandan kapok wawuoyo mang'eny kaka winjo wadwa ma waurire ni koko kapod aonge cha akian Kenya kuisha Kenya kwanza akian kuzimia gini is not all about the team. It's all about the lives of the common Kenyans. Koro apenje ni Sharon. Jogi ineno ka gin groups ka chini adek health sector. One clinician, one doctors, one nurses at the same time. Your lab, nurses ok ng'ani. Sorry, yeah, your lab. Clinician, lab and doctors at the same time. Magi are very sensitive sectors health kai. Ka jogi ong'anyo at once, to gidwaro pesa. Pesa ni wakanye. At the same time winjo ka jopiny be ywak ni ofuku gi obedo nono nikech government kawo pesa mang'eny kuom ofuku gi mondo o tax pesa mang'eny kuom ofuku gi I feel ni jogi onego mi government time nikech kata king'iyo sector mar education and be king'iyo the hierarchy of needs maga so sensitive sectors hierarchy of needs kwa ng'iyo kwa tieko mwagolo pesa mwachulo ma education bochako biro wachako wachulo ma jopiny ni ing'e onge pesa mokandre kamar pesa gite gi ya lwet jopiny dhi winjo machalo nade ema neno joka kiwacho ni time thuolo ne en kar thuolo maromo nade nikech ing'e ni ugirmiti mar higa mar 2017 mwanzo sasa ni higa mar 2024 dibed ni koro chak migi thuolo kendo wachako nyaka kendo ng'anyo moro mabende biro bedo kaneno kinde thuolo machiegni ing'e ni Sharon pesa mantiere motam doctors to onge en pesa ma kuom jopiny at the same time jogi ok ne ok gicham mshahara intie mshahara mane gicham en ma gidwaro better terms gidwaro ni mondo gidag life mipimore gi Mola don ywak bende nitiere no sara no bido anduse ing'e ni Sharon I'm quite sure you've got a family i budget gi familia ni kaka en ok nya buko ni budget ki compare life ni jirani to king'iyo kata mana East Africa kata pinje majirani wagi Kenya achiel kuom pinje machulo doctors pesa maber kabisa in Africa to on assumption wondi ni koro de in doctor to koro familia ni member mari etuo dang we thiedhe I feel ni